Nyanza obuogo bago ng'anyo kochopo dwe mar 12 higani ponono ni sirkal okoketo dwaro margi e tim. Giwacho ni gimiyo sirkal nyaka tarik 30 mano mar dweni mar chopo singo mane oket mano mar medo osara medo gi lemo kachiel gi ndike tich lakteche ma interns. Jafo marwa Linet Undi miyo mathoth e wi wachno. Kane gilose romo mar lakteche mawuok e gwenge ma Nyanza, jagoro maduong' mar KMPDU Devji Atela owacho ni gidhiriwore gi lakteche mamoko ma pachoka kendo gimiyo sirkal ndalo 14 mar chopo singo mane giketo e kinde mane lakteche obago ng'anyo dwe mar 5 pachoka. That all the things that we agreed regarding payment of the basic salary arrears, regarding instituting the same in our payslips, regarding payment of the interns who are wallowing with disillusionment in the hospitals, who are suffering, who are frustrated, regarding the promotions, that for sure in December we will have a nationwide strike. We are issuing a warning shot, what we call a bad shot. Migori County, we are going to have a strike in the next 14 days. Giywak ni piny owacho jwang'ogi kendo ok dwar chopo singo mane giketo mano miyo gichungo ng'anyo mane gintiere godo motelo higani. We are saddened that to date, almost 4 months after a strike, county governments have given our return to work formula a wide berth. County governments have abandoned their children. County governments have abandoned their workers. And there is a common feeling across each and every branch that government has dishonored the agreement that we signed with them. Omedo ni kata bed ni gisetemo twak kod jotend counties magitie onge ng'ama osewinjogi. Despite our pleas, despite our diplomacy, we have been faced by doors being shut on our faces. We are also giving them a bad shot. Sooner rather than later, we are beginning an industrial action in Siaya County. Giwacho ni ponono sirikand county kachiel gi sirikand piny owacho mamalo okotimo dwaro margi mapiyo kaka dwarore, to ma e higa ma jopiny biro paro ndalo duto kaka higa ma lakteche nong'anyo diriyo e higa pachoka. That if government does not respond to our demands or the things that we implemented, because we have initiated a contempt against all the governments, 47 government and national government, that if they do not comply to this, that for sure in December we will have a nationwide strike. 2024 will go down in the history as the only year that doctors had to go on strike twice. The union makes us strong. Linet Undi, Ramogi TV. Jopuonjre mbalariany ma Moi oseyudo pek e tieko sombgi kaluwore koda ng'anyo ma kinde ka kinde matimore e mbalariany no. Jopuonjre mag thieth osebedo ka somo e mbalariany no kuom higni maromo 9.